Ji maromo 97 nowito ngimagi kaluwore kod sand e lwet obila ka ji mamoko 18 nowito ngimagi e ute twech ma pacho ka higa mantiere ni. Maendi en kaluwore kod ripot mar riwruok mar IMLU malero ni okenge mag rito ratich oganda e pacho kaendi medo dok piny. Ka piny Kenya ingo odiechieng' mar rito ratich oganda, IMLU koro dwaro mondo sirikal oket maino e tego riwruok mar IPOA kod mano mar KNCHR mondo giked ne ratich oganda e yo makare. Nyasi mar ringo odiechieng' mar kedo ne ratich oganda ne obagi kuonde mopogore pacho ka mar keto ratilo okenge ma Kenya osegoyo e kedo ne ratich oganda. Riwruok mar IMLU lero ni higani piny Kenya otimo marach ahinya e weche mag rito ratich oganda ka thoth jo Kenya nosandi kendo negi e lwet apisas mag arita kwe. Between January and December 2025, Kenya experienced a disturbing rise in 1. State repression, oppression of citizens, and suppression of voice. Excessive use of force, targeted attacks on civil society, on journalists, on activists, on human rights defenders. Shrinking civic space, systemic impunity by state institutions. Kaluwore kod IMLU, jo Kenya 97 nowito ngimagi kaluwore kod sand e lwet obila. Jomoko 18 nowito ngimagi ka ogeng'negi e tesend obila. Ka nyaka sani nitiere ji 5 ma pok anyuondgi oyango ndachgi tok nenegi kod obila. Nitie ji 49 ma nohinyore ma magi records ma wan go kalure kaka noter jogi e suptal. Ka wawe mano nitie ji 1,500 manomaka maonge gine gimora mora magitimo. IMLU dwaro mondo sirikal oket maino mare e rito chike ma pacho ka marito ratich oganda e okenge mopogore opogore kama oting'o chiwo thuolo ne jofwambo otitijegi kaka dwarore. Ndo onego bed ni miyo ji thuolo mar wuoyo kendo wacho weche magihero kodok korka gine siasa. Ok onego bed ni itiyo gi gine gima wasani waluongo ni anti-terror laws, nikech sani iyudo ni sirikal tiyo gi gine chik modok koka anti-terror ni nyalo mak ng'ato tiwacho ne en gine terrorist. Kamano bende riwruoge ma kedo ne ratich oganda kod sirikal ma pacho ka ijiwo mondo konye tego kendo jiwo duol mar IPOA kod mano mar KNCHR ma chik omiyo ting' mar rito ratich oganda. Onego migi teko mag timo gine mag nono wach ae kendo mag meko kata mag mako gine obila moyud ka nigi makosa. Chik onego bed ni iluwo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Atamalo